Nya kuramo joan kamera una maintieni arwaki chendo ni mara migago chingni makawuno ka agano chingi di e yorno makare ndese ido gweth e chendo marwa mari injili kalo mabiro ni chieng Jumapil ka Jumapil machiegni to mokwongo magi weche momiyo peko di chingni makawuno. Pesa za CDF sio pesa za mbunge. Pesa ya CDF ni pesa ambayo ni pesa ya maendeleo mashinani kwa constituencies. Jod bura mag UDA wuoko kendo singo siro chike mabiro medo NG-CDF tiyo kuonde chung'od bura ma ok okalo e counties. There's a lot of insecurity all around the country and the Nyanza region. So those are the things mwabiro monde wangi as leaders we could solve the problems. Komiti mararita yod bura mamalo oyango ni pek maobila yudo ema osekelo dok chien e okenge jewa rita e gwenge makaluo. Wadwa ni koro wamak tijni motegno. Tich mo an go mbele ka en to ensure ni komwa ma wadware by election ni wayude nyaka waduoke ne ODM nikech en komar ODM. Jokanyo mag ODM Ugunja ochako keto kenge mag campaign motelo ne yiero ma adundo e kar chung'od burano. Machiegni nya kwaramogo jong nyalo tudri kodwa e namba mar 3 X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Sine. Machiegni nyinga en James Opondo. Kweth jodito e duond bura mar UDA kwedo motegno paro mar golo oko agulo mar omenda mar NG-CDF ko ukelwet jod bura mapacho ka kotelnegi gi jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa mano telo chenro mar chiwo omenda mag basari makwanero mo shillings $46,000 na jopuonjre mochando e kar chung'od bura ma Emurua Dikir kod bas manyien mag sikul 7 ma nengogi romo shillings $1,70,000 gimako chung ni golo oko pok mar omenda mag NG-CDF e lwet jod bura dhi kelo digni e chenro bura mag dongruok. Weche mabende ne osir kod MCA jonyuol kod jopuonj ma opuoyo chenro makamano ka giwacho ni obiro jiwo dongruok e yore mag somo. Pesa ya CDF ni pesa ambayo ni pesa ya maendeleo mashinani kwa constituencies. And therefore, I want to encourage all of us as leaders to work in a way that all these national government and county government funds complement each other. Tunaomba nyinyi wabunge mwende mketi muamue ili hiyo pesa ifike huko mashinani kwa sababu hao wananchi wanataka kuona maendeleo. Munataka CDF ama mtaki? Wanahabari mumepata jibu. Sisi wajumbe hatuwezi hata jilipia CDF. Vile tunazungumza hivi kuna watu wanafanya campaign ya kutoa hiyo pesa NG-CDF. Ati wabunge wasifanye kazi yoyote. Mutashikilia ya kwamba hii pesa ya CDF ibaki hapa. Wabunge waendelee kusukuma oversight katika pesa ya CDF. Kwa hivyo wale watu wanapinga CDF, mimi nafikiri mnapinga raia, si hata wabunge. We as members of parliament, we support devolution. We support the establishment of a strong, devolved government with systems that are able to deliver for the people. Lakini CDF ibaki. Na kwa hivyo tukiongea tukisema NG-CDF wa Kenya wanahitaji, kuna wengine wanasema ifundiliwe mbali. Ningetaka kuwauliza wa Kenya, mnataka turudi nyuma mahali tunaenda kupanga laini kwa ofisi ya waziri tukipembeleza tujengee mashule? Tukipembeleza tununulie basi? So tunataka kusema hivi, tujikaze na mtu akigusa NG-CDF amegusa sisi wananchi, si ndio? Ukigusa NG-CDF umegusa nani? Raia. Na raia hawa ndio wamepitisha. Jod bura ma Eldas Aden Keinano kwedo moko kuom josiasa kaluwore gi okang' mar jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua lando chenro mar loso duond bura manyien koloso e nyasi mar duogo pacho mar MCA ma Dela Anole Yusuf Hussein e boma ma Eldas Keinano jiwo josiasa mondo owe pogo ganda jo Kenya kaluwore gi dho udi kaka yudo sir kata mbi mar siasa. Hiyo makabila 44 ndio ukiangalia bendera ya Kenya. Kila mtu ako na share. Wewe ukiwa Msomali unawajibika ukiwa katika hiyo bendera na alama ya Kenya. Hatutakubali watu wachache ambao wameishiba
Unajua binadamu mtu akishiba unakula alafu unataka kutoa. Kuna watu katika Kenya matunda ya wabeberu wazungu, matunda ya maserikali yote, serikali ya mzee Kenyatta, serikali ya mzee Moi, wamekula, wamepata maendeleo, wamepata hata barabara na maji kila mahali, hata ile sehemu ya kuku iko ile inaitwa carpet. Hapa kwetu carpet iko kwa mosque tu, hata sisi hatuna. Jotend duond bura mar ODM kar chung'od bura ma Ugunja ochako campaign mapek mar tego duond bura no motelo ne yiero mar jaod bura makono michano tim kendo kotanegi gi Matabele Obunde ma en jakom mar joma wakeini e duond bura no ma bende ong'ere kaka ODM Women's League ne giyango ni gin gi chia mar tego duond bura no en ne giyudo kom no mar jaod bura ma Ugunja mane odong' nono tok ka jaod bura machono Opiyo Wandayi milemo mar jatend migawo mar teko pacho kae kinde mane gitwak e nyasi mar rwako jowadgi mano wuok e duond bura mar UDA ne giyango ni gibiro siro Moses Omondi masani en jata tije e kar chung'od bura no. Mak tijni motegno. Tich ma wan go mbele ka en to ensure ni komwa ma wadware by election ni wayude nyaka waduoke ne ODM nikech en kom mar ODM. Wamor sana kwa chacha kumanyo nyirombe ma wasebedo gi nyirombe manolal wakelogi. To pod ok wabigik kanyo. Pod wabro manyo nyirombe. Wadwaro Ugunja ni mondo bed ODM zone. Mane gima wadwaro. Ugunja mondo bed ODM zone. Seche manoyierwa ne wawacho ni koro en time mar timo reconciliation mondo ji obed e party bang' yiero. Mane e mission ma wan go sani, wadwaro nyirombe wate mondo wadhi e yiero as a team. Ng'en kwariwre aka wanyalo wacho ni koro chamo team. Mane e mission ma wan go ka jomoyier reconcile gi jok manyocha wachungo weyo joma wachungo be wabed e party karachiel mondo party obed motegno. Komiti mochung' ne arita e od bura mamalo kotelnegi gi jakom mar komiti no Mburu Kahangaro yango fuok manie sekta mar arita mosethiro arita e gwenge ma Kaluo kane gilose e kaunti ma Kisumu bang' timo limbe tesendo bila ma Kisumu Central mar nono chal mar arita e kaunti no ne giyango ni nok mar kwano mar obila kuonde mag jot ne obila onge mar nyamburko e moko kuom tesendo bila e kinde moko e moko kuom midhiero ma thiro chenro jiwo arita e counties go limbe makamano mane gichako kod Homa Bay gi Migori giyango mar biro keto omenda e budget e konyo teko ma osekel gi midhiero e counties go. Tewa biro as members of the National Security Committee from Parliament. Mondo wangi the challenges, wangi ni Kisumu has had a lot of challenges. Nitie the issue of goons who are being hired by politicians who interfere with the people. There's a lot of insecurity all around the country and the Nyanza region. So those are the things Mwabiro Mondewangi, as leaders, we could solve the problems. Some of the issues that we have realized that, for example, this building, which was built some time back, will need some very serious repairs because the upper roof is leaking. The other one is that we have also been appraised on the situation in the entire Nyanza region, where, of course, we're having strength of the police. That is, the number of police officers are not adequate. We have very many stations without police vehicles, and the issue of the police housing is also something that we have gathered as some areas where we have not been able to operationalize police stations, police divisions within the Nyanza region as well. Jopuonjre masomo e sikunde mag sekondar mopogore e bwo chenro ma ong'ere ni Aya Mawena scholarship program mane ochaki gi gucho omenda mar dongruok NGCDF e kar chung'od bura ma Suba North koro oyudo fuong'ruok bang' yudo omenda madirom milion 10 madhi jolo sombgi e kinde ma iyawo skunde juma manyien. Chenro mar Aya Mawena ne ochaki gi jaod bura ma Suba North milion dhiambo higa mar 2014 mar siro jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma ok nyal ma ichulo negi school fees te nyaka gitiek sombgi e skunde mag sekondar. Chenro no bende ne ochaki mar neno ne jopuonjre manyiri ma wuok Suba North mariek ok obedo pacho manyalo miyo ngimagi kethre kokalo e keny ma ohiu kod gamo iye ma omondo. Nyaka ne chenro no chakre jopuonjre moingo 300 oseyudo sir motieko sombgi e skunde mag sekondar. Nitie kiwango mane oketnegi, but kiwango gipogore every year.
luore kaka ji perform. Kawase kaugi like this time round, what target slightly over 200. Program milungo ni I am a winner. Nkech wan gi 2 programs. One, the normal vetting, meeting of vetting, team of verification, and then what you checks. Toma enopogore, you win according to your performance in the exams. Koro nochako program mondo target nyithindo mariek man gi dwaro koluongi school to kikos nafas ko nikech mane ka kwa create professionals manyalo konyowa e constituency ka and manyalo konyo piny ka. So far project ni up to some way ni nyithindo mose transit project ka the university gin 334 to sani because waonge form 1 this year wan gi joma nie form 2 form 3 gi form 4 gin the exact number in 206. To koro bange nwayudo ni ginyalo bet piny ka ok gidhi skul nyithindo mariek. To nikech Mheshimiwa Milly ohero nyithindo manyiri, noneno ni ber mondo mi okaw nyathi manyako odhir mbele kaluore e yor somo. An ki nyithindo 4 man nitie skul te. Last year ne nyithindo 2 okalo maber. Nyako ki wuoyi, and they were all admitted in a national school because of the burden of fee. Ne okanyal gite. To kana biro ka India apply matimo interview ne gibedo considered mawuono mi half. Para mga juang da kao yueo ma adunda kwa ni kikidimo vor ni kech pod wane gi uweche manyien ma odhudo kata bende odiochieng' ma kawuono wabro rango ng'we mag London Marathon madhi nyime gi sare. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town city tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Machigni kendo nya Kwaramogi. Gweng' ma Abimbo ong'ere hinya ne kunyo mar mula mabende ema osebedo ka siro ngima jodak ma kanyo. To kata obedo ni tije kunyo mula nigi ber mathoth, jogo matimo tijni romo kod midhiero mathoth. Jafwambo marwa Ifinya Kidi nolimo gwenge mag Abimbo kendo kelonwa sigana mar jogo motony kendo yudo thuolo mar ariyo mar ngima kaachiel kod kaka tijgi oseweyo wede kod chandruok. Odhiambo mar tarik 2 dwe mar 12 higa 2021. Ote nochopo. Ote malit kod kuyo. Kar kunyo mula ma Abimbo nosienyore gi jokuny mula 8 iye. To mana kaka chal mar ngima, 6 kuomgi noresi, kama moko 2 masirano nomuonyo ngimagi. To moheo higni 3 bang'e, anyuola pod paradhonde mag masirano. 9 December 2021.
gimoro tarik 20 gi wiye kanyo. Jacqueline nowito wuon pargi Tom Okwach e masirano ma Bimbo, chal manoweye kod buok gi pek e chunye. Nowuok kawaida kaka nowuok ga kodhi manyo kaka nomanyo ga pile. Nomondo gokinyi sa 11 odhi tich. Abadong kaya atimo gik manene atimo magot. Gokinyi no koromo sa 5 asemetho koro abano lewni naluoko. To igochona ni Jacqueline in kanye ni andala. Bise winjo gimotimre. Tapenje ni kanye. Malo kuma wuon paru tiega. Ni ni buro nyumre, buro muomre gi ji. To wuon paru achiel kuom joma ne tiyo kanyo. Bia ne. Ok nadhi. Nachako lemo. Kana lemo kadhi. Abeta ka ji ng'eny, ji dhi kabisa. Kona ni wadhi. Awinja ka tinde nagi pek. Kaluwore gi pek mar masirano, Oteno ringe kor gweng'. Kendo anyuola, jodak kod jokuny mula mamoko nochopo mar konyo reso jowetegi kod chungi familia. Jacqueline lera chiedh nade manokadhe kindego nyaka chieng' manoyud wuon pargi. Godhiambo awuok adhi. Ayudo ka ji ng'eny kabisa. Mashinde osekel. Imanyo kaka itimo mondo golgi. Notamre. Omeny kabisa. Nwadak ga malo. Kuma nwadake malo no. Kanye ma watede. Temo chieme to maninde. Suna kayowa. Maka ng'ato kokelonwa kata chiemo. To ndenda kech. Jibe koro wuoyo gik mang'eny. Mara wanege kiobet nade. Yani gik mang'eny. Koro jogi ne pod dhi mbele gi tich. Menyo. Koro chieng' moro malera nogoya. To yora moro nyisa ni Jacqueline bing'e waseyudo wuon paru kwenda mago miriambo. To ni sawa karagochne wadau gere quick mondi amini. To natuo kabisa. Nachukra madhi. Kadhi to yuora moro kanyo omiya simbe ne mfuko. Eka amini no yude. Simu ogole ofuko kaka nutwe gi jwala kama. Ogol simu to miya. Gi toch ibur piny kucho imenyo ga toch boyudi momiya koro chieng'no eka nang'eno yude. Gi pek kod lit manene lenda wang'e. Jacqueline lero kaka wito wuon pargi osemiyo odak ngima matek ahinya te yor yuto, puonjo kod pidho nyithindo. Bang' iko kanyo jok mano wacho ni awabo konyi onge. Gima timo be onge. Anana kama Goldini mabakioka ema nyaga dhi to imiya taluoko to gionge pesa. Asewinjo matek e yor yuto gi nyithindo. Baba gi ng'eni noketo gi maber. Koro ngima ma gichako dakeno koro ne tek. Chopo kuma samoro jirani samoro nyiewo gimoro. Nyathi koro dwaro gima nyalo timo onge. Nyathi dwaro gima ne giseng'iye. An kuma nyalo golo negi be onge. Tich moro matimo maliche. Aonge anana kaka anni. Area kate kuma wadakeni ane ma odarach kenda. Kendo ka koth chwe to pi donjo e ot. Iluoro kocha atwe nyaka gi jwala. Achwe nyaka gi tol. Nyithindo be ni mama kawuono to dong' odhi odni dhi diyowa kawuono. Koro odani ema kwayo ga ni sirikal mondo manyna kade lok na ot nikech an aseparo na adhi dalawa awe chandra malich kama. E kinde ma anyuola mar Tom Okwach pod ne manyo watgi, moko kuom jokuny mula malowo nosienyore godo nokong'eyo ni ngimagi biro chalo nade. Achiel kuom rawerego, Michael Onyango, lero kaka chieng'no nodonjo tich kaka pile, to seche matin ne wuok e bugo, lowo noliwe kendo sienyore. Adonjo tich saa 5 okinyi. Ka ne nitie joma nawaro piny mana wel kaka safety gi noserumo. Koro adonjo saa 5. Wabe wago job nyaka saa 7. Wabe koro saa 7 no safety orumo, wabe koro wawuok. Sigana ni okopogore gi mano mar Victor Otieno ma jahigni 23 manoresi tok ndalo boro.
Victor lero kaka chieng'no nomako mana ni ng'ato tich, to kata kamano tich nokodhi kaka nochano. Chieng'no nabiro tich kawaida to ok nanego be nadonjo gi chieng'no e shift no. Noyudo kwan nwan ji adek nwan wan piny to ji ariyo na nigi malo. Koro nwadonjo piny, koro wan mna joma nwatiyo piny, wan mna wachuo wapaklo to wuok. To awe ni aina kaka kaka walo ma ji walo go mbake e bugo cha. Wawinjo koko moro. To rik matin, dakika matin mwagolo trip mara par, wawinjo ka gino chako matin, chako ndong matin. Then adhi ang'iso joma na wan go piny ni bwana bugo to chalo gima otur. To kaka na gin joma welo go, ang'iso ni kik wawuogi. To ka omo na ng'iyo malo ni to kidachiel odhi ogoya, tadok piny owang'a, tadhi piny. Tang'iso joma na wan go ni gima watemo kanyono to ok nyalre, bugo no ok wanyal donjre, otur marach. Dakika matin kendo moling' thino, wawinjo ko obkongo odi dek. Waneno ka mwawuogo malo to nwan gi piny. Wawinjo ka kanyo oseini odinre matin. Ka dakika matin, wawinjo ka otur dichiel moumre. Ne rawerego, paro mar anyuola manodong' chien en achiel kuom gigo mane miyo gi jip mar temo wuok. Gino manobedo matek, wirani kata yo mane ginyalo luwo mar pondo nopong' gi pi. Kata kamano, chunygi nokotho. Ana yo akita wajo ni kuom ndhiwo chiko ka ane mikuongo hika bathot kanyo. Nasa ng'eyo ni an asetho. Anaseng'eyo ni an asetho. Ma ywak, ma wacho gimoro amora manyalo wacho, ma wacho ni kaponi ma ngas mano chane na dhigo to we adhi. Ng'ina leko ne an maber. An kama ane kawaida kaka an kama oko kama bete maber ane yot. Na leko mago lek moko mana leko. Then kanyo mwako rwa dhia kanyo mwa bete deep. Kwasa bete deep, pi moro ne biro. Oyudwa pi moro ma wuok piny no. Oyudwa kanyo to waringo wuok wadhi gi malo. Koro wan wadonga ni koro Nyasaye ka nyalo timo gimono nyalo dwache to ne timre. Kano pango nwa dhi wuok to nwa wuogi. Ndalo kadho, kech kayogi, koyo ng'ich, to piny bende mudho negi. To kato bedo ni chenro mar reso jowetegi nosechakore, Victor wacho ni gin nopar ni gisetho. Onyango to komachielo, lero rem manowinjo manomiyo gombo ong'ad kata tiendeni. Bao nomaka gi ka, ok anyal dok piny, to ok anyal duogo malo. Koro joma nobiro achiel kuom bwana mantie ka miluongo ni Felo no, en ng'ama ogero bugo to biro gero to gibiro mochopo tae ma gichopo nyaka kuma antie. Nikech sama nibiro ywaya kata piny, jogo ne hinya mang'eny nikech sama omaki gi mati ng'eni mae to moke kubni piny. Koro ng'eni sama ywati winjo rem gi magi. Koro mang'iso nyaka bwana manobiro gola ni bwana awinjo matek, tafadhali ng'ati ena ni kagi ka mondo iwuog igol kumundo. Ok nwanyal ng'eyo odiochieng' kaka ni en odiochieng' makama. Odiochieng' makama ok nwanyal ng'eyo. Ok nwanyal ng'eyo. Nosekawa ni wan koro gi namba boro gi to nosetimang'o. Asetho. Koro wawinjo ka jogi wacho ka ni wakungo bagolo joma kwongo ma pod ngimagi ama pod ngimagi to jo namba boro gi ne pod wan koro nosowewe ni dhi golwa bang'e. Koro budha machiegni tojewa go tho. Tojewa go tho gi odiochieng' mar ariyo. Ma nyaka ne wan gi simo moro nang'iyo go time, simo no nowuok ofuko kana meno gas, simo no dho lwar e pi. Koro kaka ne nyalo dhi gole ne onge. Giko noresgi. Victor norango chien kama noae, to luoro kod kihondko nopong' kuome. Chieng' mano wuoke no, kana wuok mang'iyo kama nantie mayudo tinga, katiyo kama na kunyowa kama na ber kama nwatiye, kanyo norwenya, mawinjo ka mucha moro biro gima ol sana. To kawe mokawa to timang'o, oterwa hospital. Masira no, pod en rapar ahinya ne Onyango mar ni noweye gi ng'ol. Golio weya gi ng'ol matienda, siendana nosechango, siendana nohinyre mang'eny kabisa. Nikech nechwere makalwete ka daktari ne timo dressing, akanya kakae, kitimo dressing, to lwedo no, idonjo kanyo kaka ne gichwere makoro chala guru no, madonjo malal, mabe nokang'eyo
ni ne changi maka dakteche go no kong'e ni kanyo boro chango mabe ne ging'isa ni konyeri kanyo nego ka joma ng'eny mamondo be ni chang Nyasaye poni kodi to koro guma koro dong makoro kendo koro remano go en ma tienda no rama seche moko bende jawinjo ga kora kidi nogoye to nogwarre mathis mok maduong' nogwarre gima luore mana matis to the moment ma wadhi osiptal watieko ndalo juma achiel madhi jumba ariyo ka dakteche go timang'o ochako ng'eyo gigi ka gin gik machamre koro mamoro miyo nokethre malach momiyo kelo chwero mare no jumbe man watieko kata nwae pi chumbi emomiyo tiendano notimore kamano kata tiendani ne en gimoro matis tienda nomoke kube mana an mana packed piny an mana go drill mapiny chuma mamalo kacha migocha an mana goyo tang'ado tatweyo kowuok oko koro ndo kubni ariyo kasechwe mar adek ne dhi malo koro dong ariyo piny ka ariyo madong gi koro amana dhi ringo tapo ka kier to kaka kier to kidi ong'ado bath tieloni. Tijno osebedo ka konya ka familia na osebedo ka opuonjona nyithiwa wan mon ma jokinda gokinyi dhako osechiewo okawo beshen wan abimbo ka wachiemo gi beshen gi nyundo gi gunia chuo mamiyowa yara gimed miyowa yara mondo watim ang'o wamed chiemo maber. Erokamano Nyakwar Mogojo.